Saa achiel ma midhiambo machiegni wadhi nyime gi chenro mar rang'ich welo. Wach ma gwen kuro ne omuoch e gweng' ma Nanga ei kaunti ma Kisumu. Bang' jalupo moro ne okayo kendo chodo it nyawadgi tok gwandruok mane omuoch e kindgi. Achijno wachore ni ne tiyo gi yedhe maloko paro e seche mane monj ma kamano otimre. Mana ka lipota marwa James Opondo lero. Sani an aonge it achiel, adong' gi it achiel. Nyaka gi by that time side ma kono no eardrum mara ok ti gi kanyo. Koro konywa uru sirikal nyaka dhano sani osewe chamo gik monego gicham kaka chapat, kaka rech, mumi, yande ka gichamo gwang' kae. Sani koro girokore gichamo dhano. E kinde mane yamo kod apaka okwe e nam, jolupo moko ang'wen ne owuok e dho wath ma Nanga ka gidhi manyo rech e chula ma Ndere e otieno mar tarik 23 dweni. E wira mane igeno ni dhi bedo mar kwe, yam mirima mager nogore kuom jalupo Kingston mong'ere gi nying oledhi kaka Katelo mi oporo kuom nyawadgi Collins Ochieng' Otieno mokayo ite onjako mi omuonyo kaka Collins leronwa. To i jatukwa achiel ma jolupo wadwa ne pache owilore ne obiro kuoma kasudhe no manye ochamo ita ok e yo makare manye lupo ma odiochieng' manyoro no ne okethore manye waduogo oko to gi sani to en mana jacham it nochamo ita ma kata ita no kuma nitie monego bed nomiya mondo odhi otwang'a onge an ita ni en angus kaka inene ni. Collins medo ni achijno ne oriwore kodgi e chenro mar dhi lupo kane osebila muna gima ne ochunogi nyaka gibed akicha mar neno ka en kare kinde duto kaka ne gimedo dhi e chuny nam gino mane ok mor achijno. Wan nyok wamer ji adek to en nyomer to ilupo kae kendo ok dwar ni ng'at momer mondo odhi lupo. En kanyo osemer tok kapok wadhi lupo to oidho kodwa yie to kichiewe to oneno mana ni goye gi ubo kata isande. Koro emomiyo an ema nyaduong' ei jogo manye en koda gi mirima ni an ema kosebiya to koro tich orumo. Koro emiyo nye ochopo e tiende moro miyo mindo kijana ni cham ita. Tend dho wath ma Nanga korka korgi osekawo okang' mar chungo chutho achijno e tayo chenro moro amora e dho wath kanyo kendo bende gisegoyo lipode ne tend dho wedhe mamoko mondo kik rwake. Asegocho ne jokombe manie East Seme Ward machako agocho ne jokombe manie Seme sub county ma nyathino koro tam onge lupo e iwa ka nyaka chieng' moro obed cleared no ng'ama ber kamoro amora nodhiye ei Kisumu county ka to kata mana counties moluoro dho nam kaka Homa Bay gi Migori an gadier nyathini ibiro yudi. Wach machal kama ne osego lipode e apisi mar ruoth ma alworano e sama pedha matut bende dhi nyime mar manyo achijno ma nyaka sani noringo molal. Tend dho wadhno bende okwedo malit mokalo tim ma kamano ka giwacho ni dhi ataro gi chike matayo kelo kaachiel gi ketho nying tij lupo. Wach mar dhawo e dho nam kata ei nam wasekwero nikech mano risk ngima jonam kendo nyalo gemo thoge ma ok ochomo kare. Omiyo akwedo wachno gokang' mamalo kabisa. Report Kata an ajakong'o mondiek to sama adhi nam to ok amadh ga kong'o go nikech emokelo na nyaka sida ni debe ni amer kadhi nam dikoro asaka it ji mokadho kaka oka itani. Koro konya uru jatelo, miya u kata kony moro. Awe luwo nam, adhi ariemb kata apiko. Japiko samoro ok cham dhano. James Opondo, Ramogi TV. Nyakwar